Tuke mag chess medo yudo uma e pacho kaendi ka kwan jok modonje tugono medore okang' mamalo. Andrew Willi men jalup jakom mar tuk chess e Kenya kaendi owacho ni tugono dhi bedo gi uma moloyo e kinde mabiro, kojiwo jopuonjre kod oganda mamoko mondo miyo tugono pek mowinjore nolose sa Piem mag national e kind sikunde mag primary e tugo mar chess manotimore Mangu High School. Willi nowacho ni gigeto keto chess kaka achiel kuom tuke ma oher moloyo pacho ka. This event has been growing each and every year. As a federation, our main aim is to make sure that chess grows all over the country, and we can say consistently there's been growth in terms of numbers. As we focus on improving the quality of the game, we have also seen how chess has grown all over the country because of the efforts that have been made with all the stakeholders in the sport. Kwanza kabisa nashukuru waliofanya maandalizi ya haya yote, ila changamoto tunayopata huko mashinani, wanafunzi wengi bado ni mchezo bado ndio inaendelea kukua, haijashika moto sana. Sasa ombi langu kwa serikali wazidi kutusaidia kwa kutupatia backup.